Moko kuom jopiny mawuok e ward ma North Kabuoche kar chung od bura ma Ndhiwa wuok oko kadok ne MCAs margi Boaz Kiri ewi ondamo mane od bura mar kaunti ma Homabay okawo mar golo e komitis mag od burano. MCA ma North Kabuoche ward no en achiel kuom MCAs 4 manolony e komitis mag od bura juma mokalo. Ok wang'eyo gima dhi mbele assembly kanyo. Wawinjo matek mokalo. Kendo gino ok morwa kaka jo North Kabuoche. Wagombo mondo wayud dongruok nikech kokalo kuom Ramogi Omollo waseneno kata pi kokunywa e dala mar Okota. Mine tuomo pi kendo mine modho pi maler. Mine sani ok wuog oko kogwen kendo chwagi mor nikech gibede ot nyaka piny ru. Ere gima mitamo Boaz Kiri mano ma yiero gombulu mane ok ogwel. Tiyudo ko mi mama mogwel omi pawa komiti 12 to Boaz itamo. In ng'ama chung bedo pile pile e orindi kagoyo buch Boaz mondo migole komitis mag county assembly. Kasti chaki chung gi pepa ma undike no kidhi lando ni kanyo mondo mi owuoge. This time round Kabuoche ok dwari kwanyise ni mondo mi odhi ir Ramogi Omollo mondo mi wayudie gimoro e national government. Tidiye kendi finye moko yue. Omiyo chunywa li. Oro ne yumole mani od bunde dwano diknu nyithindo to Boaz Kiri mosiepwa kendo man wayiero dhire mondo kel madongruok tigole komiti mano be dongruok. Omiya konu ni jomoriembo Boaz komiti warito kura wane ma wan.